E weche mamoko ni jatend Migao mar thieth Aden Duale owuok oko mar siro wach riwruok mar lakteche KPDU. Manche nowacho ni ng'anyo mar lakteche ma Kiambu osekelo tho mar mine kod nyithindo e osiptande ma kauntino. Duale mane loso e lok tich mar KEMSA okoni gin kod lipode mag mine mosewito ngimagi e kauntino kendo nyaka tend Kiambu okaw okang' matek mar tieko ng'anyono. Judith Omondi gi ler mathoth. E odiechieng' mar 138 mar ng'anyo mar lakteche e kaunti ma Kiambu, jatend Migao mar thieth Aden Duale gikone owuok mar lero ni nitie midhiero e kauntino kendo ka opogore kod ripode ma ikwedo kod tend kauntino, mine kod nyithindo osebedo ka wito ngimagi kuom ndalo ma ohewo 100 ma okalo nyaka ne ng'anyo mar lakteche chakre e kauntino. Duale mane loso e log tich mar duol makeyo gige thieth e pacho ka KEMSA okoni ochopo kinde ma nyaka koro tend kaunti ma Kiambu ka ng'ur ma osebed ka ichwalo kod lakteche kod pek ma owinjore. And the maternal mortality rate in that county is very high. We have evidence. So when you are a leader, don't live in denial. You have been elected to serve the people of Kenya. So if some counties don't want to fix their health sector, then you don't blame us. And the unions are not part of the MOH. You know, I saw a governor saying that we have gone to bed with the union. We have solved our problem with the union. Solve your problem with the union.